tich nego beni chako tire koso kinde poni tiere mag siasa. Kevin. Cleo kamano. Kinde mag siasa noserumo. To ing'eni kata ka watimo audit kata nonro mar kaka governors ye osetiyo kata kaka wa expect ni gidhi tiyo, gimoro achiel ma anto lomba mogik en ni jogi jotendwa gi te ok nyien e tije mag governors gi. Kineno governor ma Siaya Excellency Mheshimiwa James Agri Orengo osebedo mbunge ma Ugenya mokalo higni mathoth kabisa. Osebedo senator ma Siaya County higni ma 10 chakre devolution chakre. Sani ene governor ma Siaya. Onge gima nyien ma governor nyaka bed ni rito, kata ni nonro moro, kata ni nitie weche moko ma samoro kia, kata workings, kata kaka jo county assembly katiyo, kata ni nitiere gimoro malichruok ma dang' jopiny dwar ma governor ma Siaya kia. The same could be said, kata nyalo wacho gima chalo kamano ne governor ma Homa Bay mosebedo nyaka women rep ma Homa Bay County. Nonro